apes mawango jok ma nikode immunocompromised body kuro gipogore. Kawuono diher mondo mawach kata ogomba ke tuo mane mar wang' Dr. Hagai? Kawuono wanyalo wache tuo miluongo ni Diabetic Retinopathy. Mano en tuo mamako tuo mar sukari ma dhi wang' kethore nikech tuo ma in go e body mari mar sukari. Koro miyo wang'i tuo sukari donjo e wang'i to ketho wang'i koro kinyal neno yo makare. Kamano. Mano en Dr. Hagai, wantiere Oasis Doctors Plaza, olonye tuoche mag wang' kendo pimonwa kacha ni kawuono waketo maino e tuo mar sukari ma bende ang' nodonji nyaka e wang'i mabiro ketho wang'. Mano romo nyisowa kata mano romo nyisi nyaka Ramogi Ajwang' ni ponono ni nitiere kod tuo mar sukari to nyaka ibed motang', nyaka yud thieth mapiyo piyo kaka dwarore mondo mi tuo mar sukari ni kik donje wang' madhi keth wang' nikech hinyruok mar wang' kata ng'ol mar wang' en achiel kuom ng'ol maningo gi tek mokalo. Daktari sech mwacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari ma odhi moketho nyaka wang'e. Tuo mar sukari mar wang' moro kang'eyo ni ji manyalo romo adi kata kwan oganda manyalo romo adi manyalo bedo kod tuo mar sukari. Daktari, kapok wang'iyo ma koro chopo modonje wang'. Iyudo ni according to International Federation of Diabetes, International Diabetes Federation, iyudo ka giwachonwa ni ji maromo 540,000,000 ni kod tuo mar sukari. To iyudo ka 10.5% mar joma nigi tuo mar sukari, mano gin about jok machakore higa 20 nyaka 69. Iyudo ka jogi nigi tuo mar sukari te e piny mangima. Mano en kwan mamalo mokalo. Daktari, debedi ni ang'o matimore momiyo kwani ni malo ahinya machal kod mano nikech thuolo ni malo ni ng'at mantiere kod tuo ni onyalo dhi nyaka e wang' moketho wang'. Iyudo ka tuo mar sukari kata ka koro waduogo e pinywa ka, iyudo kaka koro kar Kenya ka, iyudo ka nitiere oganda mang'eny ma tuo mar sukari nigodo to gikia ni gin gi tuo mar sukari. Wan kod survey ma nyiso ni 88% mag oganda jo Kenya pok nonyono osiptal mondo dhi ocheki ni sukari margi chalo nade. Yes. Kure yudo ka mano hinyo ji ok dhiga e wellness check-up. Ji rito nyaka yud ni gin gi tuo mar sukari, onyis gi osiptal ni gin gi tuo mar sukari. Eka gidhi to eka ging'eyo their blood sugar level chalo nade. But en gima onego bed ni ng'ato onego bed ng'eyo wuotho dhi osiptal to cheko to ng'eyo. Koro kia mar ng'eyo kaka chal ni chalo miyo ok ibed kod adiera makare ni in gi nyalo bedo gi tuo sukari or ng'ata nyalo bedo tuo sukari. Ji ok cheki. Koro mane momiyo iyudo ka namba ni malo saidi. Debe ni okwa cheki nikech ang'o? Debe ni okwa kawo wach mar wellness ni matek nikech ang'o? Nikech kaka iwacho no en gima nyalo kelo chandruok, to en gima kofwencho to mori nyalo thiedhi mori nyalo gata. Ang'o momiyo okwa cheki, ang'o momiyo okwa ng'i? Ing'eyo jonyuongo gima ng'eyo ni dhano ok dhi osiptal ka gimoro ok rami. Ka gima omoni nindo kata like umoni nindo the whole night kinyin ke dental clinic. To gima ni e dendi ma ok rami tek ahinya mondo jowa mang'eny odhi e hospital. So it requires awareness creation to the people mondo ji owuo godo mondo bed ka ging'eyo ni kata okituo tidhi hospital ticheko level, icheko blood sugar level mari tinyisi ni mari is normal, tim kama gima mondo kik okethre. Kamano. Nikech wang'iyo tuo mar sukari modonjo nyaka e wang', wadwani mondo mwang'i ane wang', fuoni mopogore opogore mag wang', daktari, kod kaka tuo mar sukari ni moro nyalo hinyo fuoni gi mag wang'. Wachako kod retina. Ka mondo tuo mar sukari odonje e wang'i, mokwongo ka isebedo diagnosed ni in gi diabetes, mane kaka dho ngere luonge. To diabetes ma in go ni is poorly controlled. To kendo bende iyudo ni samoro nyabedo kata gi other diseases machalo kaka high blood pressure giri. Koro iyudo ka seche ma in gi poorly controlled diabetes ni to donjo, iyudo ka sukari koro cause damage to the small blood vessels inside your eyes, and then you start bleeding inside there cause damage those small blood vessels mag wang', ler matindo tindo manie wang'. Iyudo ka sukari, effect mar sukari koro dhi damage gi. Koro moko kuot to moko barore
sama gibarore ni giolo remo, ka giolo remo to remo no donjo i wangi koro kinyal neno. Yes. Moko bende timo scarring inside the eye. Yes, kuro kinyal neno yo makare. Yeah. Seche machano timo scarring tiende ni? Oketo mbala. Kunde moko monego bedi ni tiyo tich mar neno. Kuro kosedhi oimo mbala to kineno. Samoro bende inyalo yudo ka gimoro mwaluongo ni edema en chokruok mar pi. Nyalo chokore kamoro ma iluongo ni macula. Kuro ka macula no obedo surrounded gi edema. Tiyudo ka kuro in kod sida kabisa mar neno. Kamano. Ma en chandruok mabro chako mos moro ko king'eyo, okitim nonro, okicheki, ma okibing'eyo ni nitiere kod tuo mar sukari. Mang no dhi nyaka leche matindo tindo mag wang' ma ang' onyalo kelo scarring kata mbala, onyalo kelo pi mang'eny miwacho cha kod weche makamago makoro ang' no mi ng'ato ok neno. Tudno mana matin daktari gi mang' no timre e del, seche ma ng'ato nitiere kod diabetes related retinopathy. Gima dhi timore e del ka nitiere kod chandruogni? Seche ma intiere kod chandruok mar retinal retinopathy, mokwongo ibiro yudo ka ok inen maber. Ibiro yudo ka sana kaka koro wan korka wang'e mwang'iyo kabisa. Ibiro yudo ka jatuo biro ni ok onen maber. Kuidhi cheko wang'e to tier machines mwacheko godo wang'. To wabiro wang'iyo to waneno ni en kod retinopathy. Koro history be mwaseka kuom jatuo cha. Bende biro nyiso wa gik moko ni biro nyiso wa ni jatuo ni to nigi tuo mar sukari. Mokelo ne chandruok maduong' machalo kamae wang'. Kamano. Moro nyalo nyiso wa kapono ni chandruok mar sukari ni mang' no kel mar wang' ni onyalo bedo no ringe anyuola koso joma gi matiere kod thuolo mamalo mar yude. Ya tuo mar sukari ni yudo ka nitiere manyalo ringe anyuola. Kaka diabetes 1 gi type 1 and type 2. Koro type 1 ni en thano thoro ringi anyuola. Koro yudo ka jomoko, yudo ka ng'ama tin nigi diabetes. To type 2 ni yudo ka en lifestyle. Lifestyle mar ng'ato nyalo miyo oyudo diabetes. Koro mae mang diabetes biro chami god mos kikia manyaka wang' ochopi wang'i. To ka en gimo yudi kotim gimo miluongo ni early diagnosis. Tiyudo ka inyalo konyi wang'i mondo kik diabetes kethi. Awinjo kimulo lifestyle. Seche mocho lifestyle daktari mani wacho ni ang'o kaka wadak, kaka wachiemo, kaka wabeta, mama oting'o ang'o gang'o mondo mi oganda opuonjre kokale chenro ni. Ma oting'o kaka ingini nitie jomoko ma kata koyudo ka lifestyle you take a lot of alcohol, you take a lot of sugars, sugary foods. Yeni ng'ama nigi pesa nyalo chamo these fast foods gimora mora miyudo gimohero to kichame koluwore gi kaka help mar dendi require. Koro mane mang' ni biro kelo ni chandruok mar blood sugar. Nikech ka ng'ama nigi blood sugar mong'eyo mosebedo diagnose tinyise type of food monego cham. To ka ng'at ma pok ong'eyo teno chiema to obiro chiema like that at the end of the day upumane wang'e kethore nikech pok nodhi hospital for check up. Mulna tudruok mantiere kind kong'o kaachiel kod tuo mar sukari kati chaki mulna fast foods ma kaachiel kod tuo mar sukari kata kwa duogo to wabro ng'iyane ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedni nitiere kod tuo mar sukari mar wang'. Ing'eyo ni chiemo mitworo nyiewa thoth giyudo ka gin chiemo mamili ma ji ohero. Yudo ka ng'ato ready made foods, yudo ka ng'ato nyiewo ice cream ochame kata mana dek in a day. Yudo ka jomoko kata kuyudo chae, yudo ko sukari giri oketa moko pimo nodwa keta di. To soda koyudo to odwa madha moko pimo nodwa madho how many bottles, samonya madho kata mana pari in a day. To mae this will disorganize your sugar control system. Koro mago e gik moko nego bed ni tiyo godo seche ma kata ka in gi pesa konego bed ni ichama a lot of carbohydrate foods. Carbohydrate foods gimomiyo wasida kabisa moloyo to gi chiemo moting'o a lot of fats. Miyo a lot of problems. Yes. Mulna kaka ng'ato exercise kod weche makamago, weche magidha piko kamora ma ng'ato dhiye. Koro in fact diabetes will affect you ka in kod gima waluongo ni physical inactivity. Tiende ni bet ka koro wabet ni. Tibeta the whole day. Koro kibet the whole day kata tiji dictate ni nyaka beda.
koro mane yudo ni yot mondo dendi sukari me dendi kik yud tich nikech onego bed ni kitimo exercise iwuotho to you burn a lot of calories, you burn a lot of sugars in your body. To mae yudo ni seche ma ok itim mano tiyudo ka sugar manie dendi is just being kept. Koro yudo ka at the end of the day this sugar bedo converted because the only way ma sugar tiyo go dendi and it has to be converted to glucose so that you can utilize it. To ka ok bedo converted to glucose to ini beta you are inactive, you lead sedentary life, yot mondo yud tuo mar sukari. Yes. Wabo make gi kanyo mana matin nyakwara Mugejwang to kapo kwa make kanyo daher mana mundu mialuom ni gima daktari owacho ni lifestyle kakidak kakichiemo nyalo miyo ibed kod tuo mar sukari mabende nyalo lokore machop nyake wang. Nyalo moro bende onyalo ringe anyuola, moro bende ijago no masa moro ok chap ni ahinya, aibro yudo ka ngima ni bro bedo ni koro sukari ng'enyne ikani akani dendi kanyo ikani okuti kaka dwarore to kendo nyalo kelo ni chandruok mar sukari mar wang. Mabende wabo ng'eyo hinyruoge kata midhier ni midhi bedo godo ka itire kod tuo mar sukari e wangi. Ka ngwaduogo nyakwara Mugejwang wabongia neni to ranyisi mage makineno tinyalo chichini nyaka bedie ni tuo mar sukari mantiere godo dendi ni osechopo nyaka e wangi kachiel kod moko mathoth omiyo gikisodi. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoa e namba ma en 0722 auchiel adek aboro adek kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo enego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gima kare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. En nyuandruok mar taka. Jok mang'eny ne dispose taka kumora mora iyude dhot kama moketo kata pampas mar nyathi. Taka makelo midhiero mar alwora ahinya to kama ji odakie. Wabet ka endi to area ma wantiere ka endi ne area moro molil. Rawere okawo ting' mar rito alwora. Gesoko kae king'iye te entie gi karibu dhoudi 1,000. Koro gima ne watimo wadonjo e dhoudi ka dhoudi, wapuonjogi weche waste management kaka itimo waste separation. Ka johala kachiel gi jodak e alwora mag Soko keto ler kendo thiro tuoche. Choko yugi gi konyowa nikech sama ugologi to ukonyo bero ngima mar jodak maka. Chieng' Jumapil saa 1 gi saa 3 jafwambo marwa Lilian Abeta kelo ni sigana mar achiedh nade mag taka. Rajiv dinade. Bende en gimoro. Perinit nyathina en ang'o? Ntiere gima nanyiewo ni. Sanju winjo, kadwa ni kelna gimoro amora kawuono. Kanya kikel gimoro. Biro chuni ni kelno osiepna, nikech ma ero mo mokwongo. In kidwa miya gweth meki, gwedha mondo an arom gi jaoda. Alamo ni machiegni ka Nyasaye mondo kelni jaodi. Erokamano. Erokamano madam.
Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tuo mar sukari mamako wang' mabende Dr. Hagai opimono maler gigo manyalo miyo ng'ato bedo kode. Namba 1 kapono ni anyuondu moro nitiere kod chandruok mar tuo mar sukari mar del, intiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. Namba 2 kaka idak kaka ichiemo, ichamo to gin gigo ma otimo mo mang'eny, otimo sukari mang'eny, carbohydrates mang'eny, koso ginang'o gini michamo to tok isechamo gi ngima ni chal nade, in jagono machapni koso in jagono mubeta beta. Ranyisi mage makineno to nyalo chichni nyaka bedi ni tuo mar sukari ma intiere godo ni osedhi nyaka e wang'. Kanye ma wantiere daktari? Yes. Koro ranyisi mar tuo mar sukari moding'e ni e wang'i en ni mokwongo ka in ng'ama nigi sukari ibiro winjo kiol. Mano biro affect ng'ata man nigi tuo mar sukari. Winjo kiol, feel some drowsiness. Sometimes jomoko man gi tuo sukari yudo ka jomoko riere, luongo ni convulsions. Mago nitiere to komondo ng'eni en e wang'i to koro yudo ka koro ineno kaka nyochi neno chon koro pogore ni. Kaka nyochi neno gik moko koro neno ka wang'i ok neni kaka koro nyochi neno. Koro momiyo iwacho ni sani adwa neno daktari, aneno ka wang'ani ok ane kuneno maber. Tinde ok anyal neno ng'ato kata ka wuok e darangaya kae. Koro sechege ma kibiro tiyudo ka wadhi cheki to wayudo ni in kod diabetes retinopathy. Mano en achiel kuom diseases mag sukari nyalo kele wang'i. To kapok wawacho ni in kode, nitiere test mwabiro timo. Watimo gimoro ni fundal camera. Mano nitiere picha minyalo go e wang'i kanyo mondo nyiswa kaka wang'i chalo mwasom wang'eni mae en as a result mar tuo mar sukari. Wanyalo menyo gi machines ma wan godo kaka ophthalmoscope mondo wang'iyane ni to ang'o manie i retina i kucho chalo nade, dipo ni effects mag suga osechopo e wang'i. To nikech ok ni kibedo diagnosed gi tuo mar sukari to say develop retinopathy hapana. It will take ages to reach the eye, and you can prevent your eye from getting diabetic retinopathy by proper metabolic control or blood sugar. Yes, ki control blood sugar properly kaka daktari mari onyisi to take kata biro kaw muda mondo chopi e wang'i. Yes, so wanyalo minimize the effect mag sugar e wang' kata wanyalo prevent the effect mag sugar e wang' by controlling the sugar properly according to the instructions madaktari mamarwa omiyo. Yes. Moko chuno ni ji duto te mantiere kod sukari nyaka bed kod retinopathy. Oko chuno ni ji duto te man gi tuo sukari nyaka develop retinopathy. Yes, but ibiro yudo ka thoth jok matindo koyudo tuo, it will depend the age of diagnosis. Kiyudo ka ng'ato bedo diagnosed with diabetes say at the age of 10 years, this person most invariably ibiro develop retinopathy ka ok obedo controlled maber. Koro manga manyaka ng'i kabisa. Yes. Mano e kaka itimo nonro, ng'ato kobiro iri to kamane kaka itimo nonro ing'iyo ikaw history mar ng'ato, bende anyuonde nitiere ga kod tuo mar sukari, winjo ranyisi mag dende, kaito wacho ni biro timo nonro 1 2 3 mondo mi ing'i ka koro osechopo ni ene wang'. To kata kamano winjo kiwacho kata ni ka wang' koro ok nen maber, wang' koro neno to koro chako lokore neno miri olo, mano kapono nitiere kod tuo mar sukari, kachiel kod ranyisi mag tuo mar sukari mabende iwacho ga ni ok winjre ga nyaka idhi mapimi koka
suga inyalo yudo ni intiere kod tuo mar sukari. Mano biro depende ne duration mar diabetes. Jatuo ni biro nyisi ni osebedo diabetic for 30 years or 20 years or so or 15 years. Koro mano in gi very high index of suspicion mondo ichak suspect ni to could this sugar have gone to the eye? Could it be news effect mag sugar usechope wang moseketho wang? Koro mane mobiro miyo icheko wang ni makinli. To kendo be wadwaro ni sasa ma daktari moro moro diagnose jatuo for the first time ni en gi tuo sukari. To nyaka make sure ni jatuo no ng'i wang'e yore mondo odhi ochek wang'e for retinopathy. To kata kok nyalre chieng'no tiyore another day mondo chek wang'e for retinopathy. Kamano. Ang'o methodno ka ndalo mang'eny kapok ochope wang'. Debe ni process ni ang'o matimore kore ka menyalo kawo kata higni kapok ochope wang'. It depends on kaki control. Ok ochuno ni once ni diabetic to nyaka develop. Tiende ni kaki control the sugar. Biro miyo delay koro it cannot reach the eye. Ochopo manaka ne wawacho ni this is effect mar poorly controlled sugar level in the blood ema koro kuchope wang to koro destroy the eye. Koro miyo wa gimoro ni retinopathy. Kamano. Wantiere kod picha maber ka mar wang', daktari kaka nipimo ni wantiere kod fuoni mopogore opogore. Ni wacho kacha ni sukari nyalo dhi maketh retina, sukari nyalo dhi machope leche mag wang' kata makel scarring kod gik makamago. E wang' ka bende wantiere kod fuoni mopogore opogore. Fuoni gi duto te inyalo keth kod tuo mar sukari koso mantiere specific fuoni minyalo keth kod tuo mar sukari. Iyudo ka kama sukari ketho sana e wang' en retina. Makata king'iyo picha na man kanyo no biro yudo ka en retina. To retina no en membrane moting'o blood vessels e wang' kabisa makoro en makamoting'o matindo kabisa ma sukari, effects mag sukari ka ochope wang'i to en gine bedo destroyed. Koro some of them kosebedo destroyed yudo ka gi leak. Kata kos moko ni hemorrhages or aneurysms or moko ni cotton wool spots. Koro mago are effects mag eye man kod retinopathy. Yes, due to diabetes. Yeah. Mabedo wacho kacha ni jogo duto te mantiere kod tuo mar sukari nigi thuolo mamalo, lifestyle kaka ng'ato dak kod weche makama gipimo na weche mag diagnosis bende kaka thoroga bede kaka itimo diagnosis. Iyudo ka koro gwenge bende daktari samoro waonge kod siptende minyalo timnwa nonro malong'o kaka inyalo pim wang'e yo makare. Tiwacho ni ka sukari obedo controlled maber to inyalo geng'e mondo mi kik ochop e wang'. Tuo mar sukari ni thothne inyalo pime kanye tipime nang'o mondo mi waikre mondo mi kik ochop kama okoro kethe nyaka wang'. Tuo mar sukari nitie pimo sukari mari ok en gima tek. En gima inyalo time most of our hospital kata mana at dispensary level. En gima pimo yot kabisa. Pia pima to ka yud ka sukari mari ber to you will be told to ka orach tinyisi ni dhi ne daktar. Koro iyudo ni hospital ma wantiere go te wan gi onge ma ok nyal pimo ni tuo mok pim sukari kech pime yot kabisa. Yes. Jatuo wuon iyudo ka jotuo wuon pimo sukari gi wuon giwegi. Ok en gima tek ahinya to iyudo ka wan ok wachek sukari. Makata kidhi od yath e pharmacy bende pod inyalo pimni. Kato nengo ne bende ok rach ahinya. Nengo ne ok rach, inyalo pime in pharmacy, just walk there and say, can I test my blood sugar level in pharmacy, and they just test you there and you get the results. Yes. Kuom joma mine gi joma chuo daktari, thothne joma gi man thoro ga bedo kod chandruogni. Diabetes ni iyudo kong'eny kuom joma chuo moloyo joma mine. Joma mine man gi tuo mar diabetes moloyo joma mine. Koro that one translate ni in most cases ibo yudo ka kata mana diabetic retinopathy ibo yudo ka joma moromo go mang'eny gin more of men than women. Kaman. Debe ni tudore kod lifestyle kaka tudore kod lifestyle to nikech yudo ka joma chuo kaka nawacho yudo ka thoth joma chuo indulge in alcohol a lot. To alcohol relationship mantie en ni sami madho alcohol mang'eny, you will be interfering with your medication. Ng'eni ng'ato ka say ni in gi yath ichamo yath for diabetes. Timadho kong'o.
chances are ni ibiro muonyo yadhi, ok ibi muonyo yadhi. To bende ing'eyo ni liver tiyo tijari o release glucose to the general circulation mondo iti godo. To kendo chak imiye kong'o mondo break down. Koro ing'e ni imiyo chuny be tich matek. Koro biro yudo ka ok obi control gigi e yo makare. To tinde bende joma mine bende madha kong'o kaka joma chuo. Koro samoro nyalo bedo ni onyalo mako kong'o per se does not contribute yes. To en mana ni onyalo influence gi some factors, onyalo miyo koro chiemo without control. Imeto tichiemo without control. To gik michamo gi are not gold with your blood sugar. Yes. Iwacho kata ni ka ichich ni nitiere gimoro marach tiringo matek mondo midhine ajuoga, idhine laktar kaka Dr. Hagai gini. Ng'ato samoro osetimne diagnosis moyud ni nitiere kod tuo mar sukari, osechako neno ranyisi kaka ni iwacho cha neno oselokore kod gik ma kamago biro iri, iwacho kata ni ubro timo diagnosis e yore mopogore opogore, ibro ng'iyo wang'no, samoro bende ibro timo examinations mopogore opogore, history bende ibro kawo. Okang' mokwongo mitimo seche ma isetimo magi duto te thothne en gang'o? En ng'iyo kaka ng'ato muonyo yadh sukari e yo makare koso en chaka thieth mar retinopathy? Ng'eyo ni mokwongo ka kise establish ni en gi retinopathy, nyaka ibed gi discussion mar this patient. To nikech you have to discuss with the patient the cause kaka type of treatment midwa miye, nikech ma will inform compliance. And also it also inform the achievement of the treatment. Nyaka u discuss gi jatuo. Koro jatuo nyaka bed ready to undergo the type of treatment midwa miye. Nikech nitiere various treatment ma wang' ni miye based on the type of retinopathy miyude godo. Koro or the stage miyude retinopathy. Yes. Kamano. Moro mulda ni kaka stage affect weche mag treatment daktari? Kaka stage affect with mag treatment en samoro yudo ka korka diabetes, korka retinopathy chakore. Samo chakore ni koro yudo ka wanyalo miye some medications, nitiere yeth inyalo chwoe wang'e kanyo. Inyalo chwo gik moko, yath moko ni intravitreal steroids wanyalo chwoyo, moko ni Avastin, moro bende nitiere wachwo miluongo ni antivascular endothelial growth factor. Koro mano mago gik makwechwo to gi delay the growth mare development mare retinopathy. Koro it helps you to control the retinopathy kapok odhi the other form. Koro seche moyude ka korko chakore, it yot mondo kubed controlled. Yes, inyalo timni kata laser. Yeah, laser is one of the treatment options. Minyalo time kapod en early stages. Laser ni en mana to help block the bleeders. Medo mondo din godo kude malo chwer mo bleed go into the vitreous. Yes, kaka hemorrhages mineno kanyo. Yes. Wabro ka uyueyo nyakora Mugejuang. Ka waduogo to koro wadonjo matut e weche mag thieth. Daktari wachonwa kata ni stage moyude retinopathy bro affect kaka ithiedhi kata type mar thieth ma ibiro chiw. Thothne gin types mage mag thieth, stage ka stage chal nade. Wabro jako kapok odonjo ahinya kapok otegno kod kosetegno kaka inyalo tim mondo mi okony. Kae to bang'e wabro ng'iyane kaka wanyalo geng'o mondo mi kik ibed kod retinopathy ma bende en tuo sukari maketho kata rocho wang'. Make maka kanyo kik isudi. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Nairobi, bende isei korine Fish Market Live, Nairobi edition.
Ngeso tarik 28 dwe mar auchiel higa ni kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni buro mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kautiko mari sani kokale social media pages mag Costa Ojwang mondo idhi winj meet mar Fish Market live Nairobi edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kick by Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chonga gilo. Emo miachano kama. Chonga. Emo semia sudo nyime. Chonga gilo. Emo miachano kama. Chonga. Emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Gi pari nit kawuono kaneno ka nitiere gima duong' ahinya ma nyathina no panda akia gima rach kode biji. What is your plan? So you're telling these young people to burn the place. You're telling them to cause violence. So that what happens? So that we move to where? Jatend piny William Ruto koroseo josiasa kod jotend kanisa kuom siayo rowere mondo dhi nyime kod ng'anyo mowacho ni ochomo wang'o piny Kenya. When they are in danger, they are trying to protect themselves or protecting lives, they have to use force to the extent that is necessary. But that does not mean that we are telling our police officers to become reckless. These are law-abiding citizens. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni chik manyogolo odiechieng' manyoro inyalo mana ti godo ka ngima obila ni kama rach. This facility is going to be a game changer in this region of Nyanza and Western. Kar thieth maduong' e boma Kisumu medo rwako ndamo mag dongruok e chwalo chenro mag thieth. Machiegni kendo e tilo mogik mar penj laktar ka wantiere wasis Doctors Plaza wantiere kod Dr. Hagai mabende en laktar molony ahinya e weche mag wang'. Kawuono wang'eyo tuo mar sukari mathoro mako kata ketho wang' mabende idendo ni retinopathy. Opimonwa kacha ni jogo mantiere kod tuo mar sukari ma pile pile mar del nigi thuolo mamalo mokalo mar bedo kod retinopathy. Mak mana ni ok ni ji duto te mantiere kod tuo mar sukari bende nyaka bed kod retinopathy kai control kata kimuonyo yath kaka owachni kod laktar. Ponono ni oseyudi kod retinopathy daktari ni pimonwa kacha ni nitiere stages mopogore opogore ma bende boluwo kata bro chano yore mag thieth ma imiyo ng'ato. Nitemo mulonwa mana matin kapok otegna ahinya kidieny mar thieth. Koro wadonje thieth matut kod okang' kokang'. Kaponono ni pok otegna ahinya seche ma ine diere kod kosetegno mathoth thieth chal nade koreka. Ya awacho ni sama ochek wang'i to yudo ka pok effects mag sukari odonje wang'i ahinya, but yudo ka nitiere some elements mag effects mag sukari
yot mondo choice ndene mana wacho kidieny mokwongo chande mondo control inflammation mania wang, mondo reduce swellings madibedi e wangi, to laser bende wanyalo tiyo kata mane early stages mondo wa block the bleeding blood vessels mar bleeding mar causing impairment of your vision, itimone laser burning. Then nitiere kendo bende sama koro ong'eny kabisa, you can still Mano koro kose chako tegno? We call it proliferative. Koro ng'eny proliferative koro en wang ma it is koro or said destroy so many blood vessels, or said destroy all the other structures manie retina kanyo. Koro yudo ka en tich matek kabisa mondo okonye, but still pode based on daktari ma un godo biro nyisi kaka onego ibed kode, kaka online mar thieth biro chalo, kaka ibiro dhi ire mondo thiedhi, to biro thiedhi for how long, to biro thiedhi gi which method, biro timo ni laser koso kama entie no laser onge, obiro refer to other hospitals like in Moi teaching and referral hospital. Most of our patients ma dwaro laser ne wan gi laser Jaramogi ka to neo bet ko yudom ng'ikruok matin, koro for the time being the tuone pedo referred to Moi for laser. Kamano. Awinjo kiwacho laser ni en thieth machal nade titime nango daktari, pimno mana matin. Laser ni is just a projection of energy in form of light rays to the retina. Mi wango godo bleeders mondo we stop bleeding. Just as simple as that. En wengo chalo kaka wengo. And a beam of energy mabedo directed to a particular area in the retina mondo wang those bleeding blood vessels. Koro chalo ka gimodwa cauterize gi. Cauterize ni dwa ni stop bleeding kik timre. Yes. Manyiso ni retinopathy en gima inyalo thiedhi koso ntiere kamoko chope to ok nyal thiedhi? Nitie kamoko chope to ok nyal thiedhre kapo ni biro ka en too late. To wacho kaka wacho mokwongo ni ki control blood sugar malongo chien kucho to spare yourself of developing retinopathy, or you can delay its onset by proper metabolic blood sugar control. Yes. Seche ma ng'ato ntiere kod retinopathy, daktari osebiro misechako ne weche mag thieth, thoth ne mondo mi wang'e odoge wang'e maber kata makare nyalo kawo thuolo marom nade? My will depend ni ti yude ka koro ka gini chakore koso sedonjo stage. Mtie stage moro ma kusintim stage ma kuchopo. So you will do your best, but you might not achieve much. Yes, but ki yude early stage ma wacho ma pod nitie small aneurysms and there. Pod inyalo wango gi and there spot welding mare laser. Yes, kilunga gi dokno. Welding. Timone spot welding. Onyalo stop bleeding, right? Talking here is Samakuru, wow, what you need proliferative study everywhere is a mess. Everywhere in the retina is a mess. So you look at such people, in most cases, they lose their sight. Yeah, in most cases, they lose their sight. We don't want to reach that stage. We want to meet these people when they are still undergoing treatment in diabetic clinics. Koro one bende wadwaroni samaja tuono be a diabetic clinic. We meet them, check their eyes. You must have the eyes of diabetic patients checked once every year, or as regular as your eye specialist tells you to be checked. But ordinarily, you never yearly. Yes. Enango gini monego beni ng'ato timo ka achiel kod enango mo ng'ato konego beni timo seche ma oyudo thieth mag retinopathy. Wachak gi moko onego beni timo kata wadonje monego beni timo mondo mi ochwal chango ne mapiyo. Gimonego ng'ato kik tim seche ma he undergo retinopathy treatment. Avoid this, especially consumption of alcohol. Stop it completely. And sugar, sugary foods. Yeah, you reduce your sugary foods. Carbohydrates, you reduce as reasonably as practical. Mondo kiki cham gi mang'eny. You take a lot of fruits, which will help you.
build your body and protect your body from other diseases also. Yes. Magin gik moko nego bed ni timo kik icham sukari mang'eny, akong'o we chutho gik moko kaka carbohydrates maena okuon, mkati ahinya mkati marachar, chapata, mchele gik aina go. Daktari wacho kacha ni duok piny, inyalo chamo mana matin mar miyo dendi teko matiyo tijeni, to chutho nyaki duok gi piny. Kaito nyaki exercise bende mondo mi dendi ochapni, mondo mi kiki kana mo mang'eny kachiel kod sukari e dendi. Koro wang'ene gik monego bende timo seche ma iyudo thieth mar sukari. Moro anyalo temo an bende daktari, atemane achiel. Kapo nono ni muonyo sukari muonyo yath kako wachni kiki ngalri ne muonyo yath, ang'o gini monego bende timo? Mano kiki ngalri nikech mane mwawache ni kithiedhi timadho ko wibiro wil gi sami muonyo yath. Koro ibiro ngalri gi thieth. Gimachielo monego kiki tim seche mithiedhi, make sure ni you control also the fats, intake of fatty foods. Nikech yudo ka diabetes, seche mwatimo test ma diabetes, wachago gimoro ni lipid profile. Lipid profile mari ni be nyaka bed low, kiko bed high. Kik bed gi mo mang'eny e dendi. Kik bed gi mo mang'eny e dendi. Yes. Kik bed gi mo mang'eny. Exercise is wacho. Yes, you must be active. Itimo ma inyalo timo. Ok itima excessive. Mana mi ma body ni nyalo lawo tutu. Gengo ber maloyo thiedho kapok wachopo retinopathy. Ang'o mwanyalo timo mondo mi kik wachop kanyo? Gima nyalo timo mondo kik wachop kanyo, one, wabed gi jok matimo exercise routinely. Kendo wacho ni regular exercise. Kiko bedo exercise mitimo January tichak itime February. Kata December. Bedo regular exercise. To bedo exercise minyalo contain. Kiki tim gimoro manyalo hindri gimoro manyalo chako kelo another medical problem kendo. To bende most of exercises mibiro timo ka gin koluwore kaka daktari mari opimo ni nyalo timo magi ma ipenjo daktari to nyisi ni ka koro sani an gima ere monego atim to ere monego kik atim. Then chiembi nyaka cham chiemo ma kori regulated. Ok bi chiema kaka normal person. To kendo timing mar chiemi, you know when to eat your food and when not to eat and how much to take. Mano is very important. Yes. Kaito bende mana kaka ni wacho kane wachako chenro ni tem matek kadichiel donje clinic pim ni sukari intiere kutu mar sukari kosi onge godo. Ka intiere kutu mar sukari chak thieth chon kaka dwarore nikech wacho ni gini gima kawo higni kapok ochopo e retinopathy ma ang' no mikoro nyaka remo wuok e leche matindo mag wang' kata sukari bede wang'. En donje clinic chek ni sukari. Kikiriti nyaka ichak neno ranyisi koka icheko ni sukari. Daktari, en ang'o ma diher mondo mi kik wawil godo kotende kod chenro ni kawatieko? Gima kik wawil gi mine ma expectant. Mine mapek mondo wapar kabisa seche mwa gi pek wapar mondo wachek sugar level maggi, wang'e ni to sugar level margi chalo nade. Yes, sugar level margi chalo nade nyaka wa establish nikech yudo ka mine mapek gi yudo ka seche magi pek tuyudo ka sugar control level margi ok bed ga maber seche moko. Koro gin nyaka kik wawil kodgi, nyaka wachekgi. To gi nyithindo matindo bende wacheko, especially those from the families manigi history of diabetes. We must check them. Yeah. Nikech imulo mine mapek kata doko ni ne watieko, wantiere kod mine mapek manyalo bedo kod chandruok e weche mag sukari diere mopek, magi ne dhi chue mokelne retinopathy tok kata kosekonyore. Nyalo bedo kamano. Nitie moko ma yudo ka sukari chando gi seche mopek to kosekonyore to kendo sukari duogo mano mol. To moko nitie miyudo ka obeda beda kamano mochwere gi sukari no ero ma yudo ka en diabetic ma kata osenyuol pod en ma diabetic. Koro you still have to control nyaka thiedhi monitor gi. Erokamano Dr. Hagai, aduoko ni erokamano mathoth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, wanyalo yudi Oasis Doctors Plaza, inyalo yudi kanye kendo? Inyalo yuda Russia, inyalo yuda Osima. Yes, through my number, mine 0722-847-202. Inyalo nuoyo namba daktari? 0722
847-202. Erokamano ahinya. Adwoko erokamano makende kuom yienwa watim chenro mar penj laktar e Oasis Medical Plaza ka kendo adwoko ni erokamano mathoth kuom miyowa rieko mang'eny kaka wanyalo dak, kaka wanyalo chiemo mondo wageng' chandruoge kaka mag sukari ma bende nyalo dhi maketh wengewa. Erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kwaduogo tipo chak yawonwa dhot. Erokamano ahinya. Erokamano. Akawo thuolo ni mar duoko erokamano ne daktari wa mano Dr. Hagai ma bende omiyowa thuolo mar kelo chenro ni achiel kachiel kowuok Oasis Doctors Plaza. Ne jogo momiyo chenro ni obedo kaka en ni wi ok nyal wil mar duoko nu erokamano kamoting'o jogo magin jogo picha, kamoting'o Bensu Mulindu kachiel kod Kamau. Ne Lera ochung'nwa kod Newton. Erokamano ahinya. Ne Washira ma bende ng'iyo ni duol owuok maber, waduoko ni erokamano makende. Ne nyadendi mochung'ne weche mag makeup Wendi Akinyi. Erokamano mathoth. Ne PM mar Eugene. Erokamano mang'eny. Ne director na Philip Ochieng. Erokamano ahinya wuod Migori kachiel kod producer na Perpetua Okoth. Mano nyar meja aniluonga ni Ruth Otieno. Kik wi wil ni ngima en mwandu, oriti masani.